Nyakora mga juang machiegni okinyi makawuono okinyi majaber tarik 19 dwe mar abich higa mar 2023 arwaki ni machiegni ber kodwa nyaka giko e chenro ne mano mar mbaka oromo kama koro bedo wada koni gigo mopogore mosebedo kata katimore nyakora mga juang nyaka sani paro nitie ni koro ero kapo nono idhi med chenro wacho ni kidhi chwal dongruok e counties ma opogore mana kaka koni chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono governors dhi bedo kata katwako dute fwambo kod jo Kenya ka gichiwo chal mar wach nyaka sani kama gichope wacho kacho kotenore kod singo ma sirkal mamalo bende nomedo mana chiwo negi ni nyaka sani gik moko osechopo kanye. Okinyi makonyo nyakoro mga juang' wada twak kod MCAs wada penjogie kata ni giywago ang'o MCAs kata gima gidwaro en ang'o ma gidwaro hie iwacho ni kata nitiere chenro mopogore budget mondo mi olos budget e assembly bendo sebede ga kinywako MCAs mondo mi onywak MCAs e chenro mag loso budget en gi gino machalo nade pek kata yot mane manitiere mondo mi onywak gi chenro machalo kamano kama chelo bende wada penjo kasani MCAs duto mantiere counties 47 duto koro kwayo mondo mi omede gi osara wacho ni jowete gi mantiere sirkal mamalo mag jod bura bende yudo mana osara kendo gintiere gi kiti magi ang' kono odiochieng' ma kawuono paro mar bedo kata gi ward fund bende en gimoro man gi chung' moro motegno to gimbe giwacho yo machalo nade iwacho ni kinde ma imedo osara osuru bende koni sirkal mar Kenya Kwanza medo mana neno e yo moro makare kaka wanyalo nene okinyi ma kawuono ang'eni an gi welo odiochieng' ma kawuono MCAs mawuok Kaluo mawuok bor Nairobi karka gi kuonde ma opogore nitiere mano mabende wanyabedo kacha kawarango wach mag MCA mano ka wantiere kacha achiel kachiel mondo mi warangi gigo mosebedo kacha to kata kopogore kata gi gigo matimore ga itoke kacha wanyabedo ni maka cuts mag MCA maga jomage county assembly nitiere duol mag MCA mabende no loso kata kinde mokalo ang'eni ang' wayude thuolo mar loso kodgi kendo mondo mi wawinjgie bende achiel kachiel antiere kae kod wendo e studio ma Nairobi studio ma Kisumu kod studio macha ma Kisumu kod mano ma Migori mana kana sikoni karkanyo sani koro oda mana rango achiel kachiel ni welo to koro oyude thuolo bende mondo mosi oganda luo ka ng'achako gode wacho ni ka gibiro dala to jadala bende nyalo kuongo mondo rwake welo mabrono bende wuok e counties mamoko kinyi makawuono antiere ka kod MCA Malindi mano ochieng' jera arwaki ni machiegni oyawre Nairobi ochiewe yo machalo nade Nairobi ochie maber piny okwe kama kawaida jiwuok oko dhi menyo but wacho ni Nyasaye yawni gi yore makawuono ng'ama wuotho oko Nyasaye ogwedhe piny to krach kawuono erokamano ahinya kwacho ni piny okrach tiende nang'o mano bende waduogo mondo mi warangi kama chelo bende nyakoro gi joang' antiere kae kod Nyao Ketom mheshimiwa mano jaod bura ma North Nyakach ward arwaki ni machiegni e studio mar Ramogi TV okinyi makawuono erokamano mang'eny kuom rwakowa e studio dichieng' makawuono akelo mos makende mowuok North Nyakach ward wachio maber mana pod watemo neno kaka wadhirore kod oula mang'eny manyocha oketho gigewa moko barang'e ni Nyasaye nitie dhi ng'adonwa rieko kaka wadhi timo erokamano ahinya kendo machiegni bende Ramogi TV okinyi makawuono wacho ni kawarango chenro mopogore wadhi bende Migori County antiere kanyo kod mheshimiwa George Omamba oyawre kendo machiegni okinyi makawuono ka in kod achiel kachiel ka iwuok e county ma Migori mano jaod bura kata MCA mano ma North Kanyamkago ward oyawre machiegni mamba koromo e Ramogi TV erokamano nyikwara mgajwang' erokamano ahinya wa mosa ka odiochieng' okinyi majaber mondo mosa ogandawa mondo wanyisgi ni wachiew maber North Kanyamkago kendo wachiew maber Migori County challenges matendo kon gi koni mag
mag nam auche mopong my parts of some sub-counties ma Migori. But we are good to go. We are here. We are good to go. Thank you. Erokamano ahinya mano Georgia Omamba, mano MCA mantie kate county ma Migori. Wada mana chako twak. Twak ni bende wada ni mwachaka kodi kanyo e county ma Migori. Kae tanga duoge studio karkae. Nyaka sani, mano kwa uoka ikora kanyo ni, kai winja koro nyaka sani George Omamba. Inyalo mana lero nwa, sani paro biro ma opogore. Wada mana chako gi kama pek mar wach ni nitiere. En ang'o ma timore, paro wuok ma okikore. Kakoro sani wacho kanyo ni pok kata jiwo omenda ma MCAs yudo. Ka paro wuok ma opogore. Omed osuru koni wacho ni kal budget ma higa manyien kata iko omenda manyien. Koni MCAs be dwaro mondo medgi osara. In ichung kama chalo nade, tinyalo wacho ang'o ewi paro machalo kamagi. Erokamano ahinya nyikware Ramogi Ywak. Wach mar MCAs dwaro nomed msara ni en wach ma ataneno no ber. To the way ma obedo brought go up, especially kata kaka jo media, ema miyo owuok e yo moro ma ng'ato nyalo paro ni koso ben wadwaro gimoro mohewo lwetwa ting'o. I want to confirm to all of us here ni personally, asebedo a member of County Assembly. I have had a privilege majo Thurwa majo North Kanyamkago no oyiera 2013 kendo negichage yiera 2017 kendo nyogichage yiera 2022 kendo ang'eni pod gibiro liela kwadhi mbele. To so maketa situation moro mar pimo sembe gi nyamin. When kane okwongo yiero wa 2013, adwa confirm ne oganda wa duto ni pesa mane chulo MCA 2013 is the same money ma kane wadonjo 2017 emane chulo, is the same money ma kane wadonjo 2022 pod chulo. Economy mar country idho odiochieng. Gik manie lwet jomo yier, especially a lower level marwa mar MCA ni, gik manengo gi handle ni malo kabisa. Kaka dwa wuoyo kodi sani, anachiew e wodna. Agogo mbaka, nitie needs mopogore kon gi koni. Nyathi dhi school, ng'ato kwame e mochari, ng'ato kwame osiptal, ng'ato notimore kianade. Gigi yudo wa nikech wan wachiewe gweng'. Well, okwa wach ni mondo omedwa pesa mondo wa handle go gigi. But economy has seriously gone up. Ma unge kaka inyalo timori gi ng'ato. Let me ask you, kata in made ibed MCA kawuono, to ng'ato biro dalani gokinyi sani koting'o nyathi moro e lwete, nyathini oriembi, to in bende biro iri mondo ikonye. Kuna idwa timo nang'o? Donge an chuni ni emiwinjo ni MCAs nwa yiero to gi lal ok wanegi, wan kata wamanyo gi mier to kwayudgi. The heart is willing, to soul is very weak. Yeah, so wawacho ni ok de umiwa gimoro mowinjore gi positions mwa handle. You get the point. And it's about the law. Ere kaka jo MPs wa ichulo. Ichulo gi at some percentage of the president's salary. Wambe wawacho ni tukare okuchulo wa some percentage of the governor's salary. This is the issue. This is the issue. Yeah. So apparently mano e gima members across wacho. Kendo wang'eyo ni ngima to osebedo matek ne ji te. We are also aware ni government medo taxes. Kuro burden ni kuom taxpayers, including ourselves. Kamano. What we are saying, can we get some percentage moromo ge
positions ma Nyasaye oketo wa mwa hold sani. Thank you. Erokamano ahinya mano George Omamba jaod bura kata MCA mano mar North Kanyamkago ward mayudore county mano ma Migori nyaka sani nyakoro ga jwang tie paro mopogore opogore mantiere kar ka duogo studio ma Nairobi kae kaito studio ka antie kodi kae anga dhi county ma Kisumu kango miyo apache mokwongo kango kono bende kaka osechopo studio kinyi ma kawuono kata kamani kora kanyo ne Seth Kanga jadura ma market milimani ward osechopo studio ma Kisumu Ochieng Jera tarik abich mano dweni mar abich MCAs nochiwo ultimatum kata negichiwo notice margi ni wadhi bedo gi ng'anyo kata dhi chungo chenro mopogore opogore e county ponono gik mwadwaro gi poko lose jok magi monego beni lose gigo modwaro kacha nitiere kacha mwacho ni chudo e yo makare kata mano ma wacho duoknu osara maru obede e yo moro makare kaluwore gi tich ma otimo kachiel koda ka duoko allowances kata pesa mabalang' ma imedo wiye kacha e kinde ma untiere kacha e od bura maru kachiel koda kata malo 30 moro ntiere wiye kae wacho ni en osuru ma ijuogo e wi nyamburko kata omenda mar nyiewo nyamburko ma imiyou kata mano mar car grant mago mag MCAs kachiel koda ka loso gino wacho ni World Development Fund odiochieng' ma kaunti tarik 19 e odiochieng'no ma ogik mar 14 mar ultimatum machalo kama arene chiwe nyaka sani gigi ma odwaro gi kama Kenya nitiere okinyi ma kawuono bende gidhi kanya chiel kosa chielo oringo ng'wech ahinya okalo kama Kenya ochope sani mokwongo adwa wacho ni kaka wadwa George MCA ma Kanyamkago wacho ni kano chako 2013 nyaka kawuono mshahara pok omedore iyo mayot wacho ni mshahara mar 144 kipogo gi ndalo 30 idhi yudo machiegni gi 4,800 odiochieng' kodiochieng' MCA e jatelo man machiegni gi japiny kacha maromo gi japiny pile pile kaka wacho ni samoro ng'ato nigi tabu mare machando wiye matek kabisa obiro dhi e MCA penjri ane ni ka ji adek odhi od MCA odiochieng' kodiochieng' otiyo gi pesa di to seche ma koro konyo ng'acha to ng'acha nigi tabu ahinya odhi kanyo kendo onge gima MCA kwayo ni ok en MCA kende makwaye kidhi daktache jotich sirikal ng'ata ywak ni mondo medgi haki margi lakini koro rangane kor MCA e county ma Nairobi achune county maduong' kabisa e Kenya kae ma pesa mwachoko odiochieng' achiel ok en pesa matin kikwano odiochieng' nyaka rom ndalo 30 pesa ma county ma Nairobi choko mshahara miyo ni mwadi kata didek kaber wachoko in terms of billions e choko mane ber mogik e dwe mar achiel no chok 15 billion ne wakalo nyoro supplementary budget to waketo geno maduong' kuom jochoko ushuru kach ne wayiero ng'ato man gi lony maduong' manyalo miyo konywa choko ushuru maber mwarangogo choko bilion 20 koro mogiko dwe pesa gi inyalo yie choko pesa maduong' kamano no county to pesa mimi ma dongruok en milion 17 e higa inyalo yie choko pesa maduong' kamano no county to mshahara mimi odiochieng' achiel 4,000 gi wiye mae mamiyo ng'ato kech kayo jopiny kech kayo kata donje paro maricho mar chamo mwandu mag jopiny ichalo ng'ama oro ng'ato gin gi mi piedhna enti we kech kiduogo ibiro gweno go teo chamo to utieko omiyo MCAs noromo dala ma Nairobi KICC through jotelo mano wayiero mwa wuoyo mwa wacho ni bedro ne piny
ok en wach ma mshahara kende jogi kod dwa kete mopogore ne wawuoye namba achiel medowa pesa kaka jo od bura matiyo kaka wabunge tiji mbunge e tiji MCA levels mopogore mana achiel ne wawuoye e wach mar medo pesa mar dongruok nikech e piny masani komiye ward mara $17,000,000 inyalo gero ang'o ma jopiny winji ni ng'ano timo ber ne wadwaro mondo ka ber to e ward ka ward omiwa $50,000,000 ma ka wachako gero gik moko kata ken keto taya to moko bi keto nyaka drainage to moko bi keto nyaka hospital skunde inyalo chako gero ECD matotindogi to kaka romi 70 million to ni luongo ni mheshimiwa wakati nyingi mheshimiwa nono kanon KCC kaka wabunge nwang'o pesa mar gari maka gidhi bura to gidhi wang' sanka chigin gi gachegi e kaka MCA nigi haki gira tero manong'o pesa mar gari wani keto wani imiwa pesa mar gari $2.2 tigole 30% mar 2.2 million $600,000 gi wile matengoro wegi $1.4 idwa nyiewo gari idhi nyiewo pikipiki kose nyiewo tuktuk midhige od bura magi gik ma MCAs wacho ang'o miyo jogo tiyo kod mopogore ka wabunge imiyo pesa to ok ng'adgi tax go ang'o miyo wanting ado taxes magi mo MCAs wacho ok giwach mana mshahara kende gini iye duong' to mak mana joma ng'eny oketo pachgi e mshahara to bende mshahara na bende wayiego nikech pesa mwachoko odiechieng' achiel oromo konyowa e pesa mar dongruok oromo konyowa e pesa mar mshahara nikech king'iyo gavana chamo 924 e dwe achiel iyudo ka chief officer ma an mabira puodho kendo wacho ni dhi chak tich mshahara mare dhi 300,000-400,000 into mshahara mare 100,000 ere kaka dhi luori to imni puodhe clerk man madhi od bura ka jakom mar deputy chairman mar culture kangise no tim kama mshahara mare hingo nyaka mare MCA koro amilo ni mheshimiwa kar longo clerk ni mheshimiwa magi gimwa wacho mondo keto iratil mar jotelo adier ero kama na yenya kwacho ni ratil ni rembe ni ratil machalo nade akele twaka Tom Nyaoke mano MCA ma North Nyakachwod ndie chenro mopogore mantiere karka omenda ichoko gi county in kaka jatelo intiere karkacha iwacho ni omenda ma ichoko karka osara ma yudo en osara ma biro kalore kod osuru ma jopiny bende ema ochoko kata ujuogi e gigo mopogore mantiere karkacha kiwacho ni osuru osara onego bed ni medo mano maga jod bura mondo mi gin bende gibede rang'iny mar jod bura mamalo kama gintiere e gweng' kata alwora mari kama intiere karkacha idware atamalo maromo nade ka wacho ni sani ward kata gino ma ukwayo mondo bed kata gi $50,000 e ward ka ward nyaka sani omenda maromo nade maponono ward ka ward yudo mako dwani mondo chop nyaka $50,000. Ero kamana ahinya aparo ni adwa mana kawe kuom weshimo mosewuoyo taparo ni kamane koth ochako goyo MCAs en kano chak loso katiba constitution ma 2010 king'iyo history no maber iyudo ka jok mane obet mane loso sheria ni ne gin MPs bende ne plan di bedo governor moko ne plan di bedo senators moko ne plan mana bedo MPs omiyo kane giloso gidi kane lose sheria kane lose at the very beginning ni udo ka jo mane di bedo senators notemo keto very relevant points mane gidwani odhi obed considered ka gisebedo senators governors bende noloso margi kamano unfortunately ne ng'ama councillors manonego bedni bende imanyo duondgi ndalo no ne okoriwe gini koro idhi yudo ka governors nodhi oloso margi maber osaro los maber
dwaro margi nodhi oket kare maber, jo senators be notimo kamano, and then wach mar MCAs ne onge ng'ama ne wuoye kata achiel. Omiyo gima wawacho sani kaka MCAs ok wawach for mana marwa kendwa, to wadwa ni gini mondo losi for posterity, makata MCAs madhi biro bang'wa yudo tich maber. In fact, gik ma wawacho sani onego bed ni jopiny bende ng'iyo matut mondo miwa support gini kaka odware ni, nikech mbele kacha you never know jok mowe chien bende dhi bedo MCAs. Tadwaro ni kata ka dok dala to MCA na mara matiyo nigi pesa mar development, mata kata ka nyise ni gima kama wadwa ni mondo timre, to ang'e ni en gi allocation makare monyalo timo development. Development allocation masani depends on the executive. Ginyalo amua kata kata 3 million a ward mari for development for 1 year. To giminyalo timo onge. Nikech they are the people it is controlled by the executive. Medo sara en gima kare sani kini montien. Medo sara en gima important. Kendo gima nyalo wacho ni I'm sure ni kata jopiny mawinjo wa sani. Ana chako yudo simo sa 11 kugwen. To onge mar mos ni mosa jatelo idhi nade. Jatelo an gi problem. Problem chakro sa 11 nyaka wang' sa 6 otieno. Ma in fact king'iyo kata ikaw simb MCA, ting'iyo the logs, the call logs, ting'iyo kata M-Pesa transactions, idhi yudo ka watiyo almost get triple the salary mimiyowa. Mamano jopiny arawea ma ok ginyal tamore. That is what we are doing. Omiyo salary mar MCAs onego bed considered, not only for us but even for future priority masani. It is not kata wawacho ni ok en priority masani, but the priority mar jopiny is going on. Kata sech mawuoyo ni I'm sure ni katieko ni podi gibugosi jatelo ariti hospital adwa ni tim gima kama mano gima nyaka dhi mbele. Ero kawana warenga na county ma Kisumu, to jo Kisumu chiwo yo machalo nade. Antiere kae kod mano MCA ma Market Milimani Ward entiere chuny boma ma Kisumu kacha. Iwacho ni en makore entiere CBD kachiel Milimani donje chiro ma Kisumu karkanyo ene motelo karkacha. Seth Kanga oyawre okinyi makauno Kisumu chiwo yo machalo nade. Nyaka sani MCAs kwayo kata mondo mi onywandgi chenro mag loso budget, chenro mag medo gi osuru nego bed ni rango osuru mag medo gi osara onego bed ni rango karkacha kachiel koda ka miyo gi sitting allowance monego bed ni iduoko. Nyaka sani chal mar wach en mane amusino yawre kendo machiegni chenro mar mbakaro. Erokamano oyawre Cleophas kendo mosona colleagues ga mantie studio kanyo, Chieng'jera, Nyauke, Gomamba. Kendo Kisumu chiyo maber kabisa. Awacho ni anto apogora gi owetegago e paro. Nikech king'iyo an asebedo MCA koro ma tamna mar 2. And sama nawuok e tich manatiyo kadhi chung' MCA, nang'iyo msara madhi chamo kanyo. To bende ok ang'iyo msara ahinya, na jopiny dwaro ni mondo adhi atinegi. Koro asebedo higni keta 5 kendo nyoja chako piny oyiera higni 5. Gima timore sani e Kenya ka Cleophas en wach mar the high cost of living. Kamano. Ma japiny mawuotho ni modaki kata utamo ngore kaka kama Chieng'jera o represent odak matek ahinya. Keto osuru ni malo. Medo msara ne MCAs nyiso ni imedo ne japiny osuru, nikech kama sirikal dhi gole pesa na machulo MCAs onge, japiny ema dhi ng'ado osuru. Tineno ka sani wan kaka jo ODM kata kaka Azimio la Umoja nyocha wago koko watimo maandamano ne high cost of living. Ma one of the reasons momiyo los the bipartisan committee en ni mondo ging'i the weche mag high cost of living, kaka living cost of living nyalo dok piny mondo japiny oyud nafu. To ka koro wan MCAs bikendo chako wacho ni yani mondo medwa pesa, to sama nyochi dhi assembly nyochi ng'e ni msara midhi chamo en magima. To gima duong' monego watim na jopiny ni en jopiny mondo oyud thieth maber e osiptande, jopiny oyud yore, jopiny oyud pi maler. Emomiyo kama riwore kodgi en pesa mar development cha ma iluongo ni World Development Fund. En monego bed increased
nikech japiny chandore mondo japiny oyud development. E sama wuoyo kodi ni japiny kata kaka thiedhre onge, to MCAs bende nowuoyo kanyo kata dek guchieng jera no ok ang'e nyalo wacho weche ainago, nikech sani en kothuo to en gi gino ni comprehensive health care mithiedhe athiedha nodhi kaka Nairobi hospital kacha tithiedhe to wuok odhi kuto japiny ma wuotho gi tiende ni to en kata kodhi hospital to kaka thiedhe onge. Mote gimonego waduong' monego watim en onego wa increase funding e osiptende wage mane alworagi. Magi gik monego wami priority sani e kama uchumi mar Kenya koro nitie. To ok en medo salary. Medo salary, kidwaro salary mang'eny to you either resign mondo idog e tich manitiyo chon ka tijno ne ber, to ok ni biro e MCA kisebedo e yieri MCA korki wacho ni tijni ok ber omedwa msara. To gir tij mar jopiny en ni savo jopiny, and you are a servant of the people. Omiyo gima duong' onego waket mbele en ni wang'i kaka counties wagi inyalo mede pesa ata malo mimiyo wacha obedo matin mondo bed increase, mana kaka jakom Raila Amolo Odinga ne wacho mondo kete 35% ya mondo wa increase pesa e weche mag thieth, e weche mag ndara, e weche mag pi maler, pesa mar ohala. Wami jopiny pesa otimgo ohala, pesa mag pur. Alworawa kaka mar Lake Victoria ka wan gi nam sani itimo cage farming mar fish e nam. Wanyalo increase do to wabedo gi ni food security. Koro jowagi ok bed gi weche mang'eny. To wach ma msara ma jopiny MCAs wacho ne omid gi msara nikech MCAs nikech MPs ichulo msara mang'eny. Ok wanyal timo makosa ariyo nikech MPs ichulo maber kata president ichulo kata cabinet secretary kata CSS manyocha nikech Ruto timo makosa wan bende koro wadwa donjo e gigo. Omiyo an kaka ng'ama ochung'ne joma keto Milimani Ward kendo whip mar Kisumu County, kendo wan kaka ODM wa believe in social democracy, ni jopiny onego keti mondo yud nafu kimaisha. Omiyo wach mar salary mimedo MCA sani taonge bembo miyo ncho kadhi e bura mane gidhieno nikech ok wanyal bedo ni wan no yiero no savo jopiny to kwachopo ni to jopiny chandore. Nyocha Cleophas nyocha na wuotho Manyata chieng' moro tayudo ka mama nyithindo adek wuotho e estate to giting'o nyanya achiel. Tapenjogi ni to wakanye ni minwa orowa nyanya, to nyanya ni en siling 20 nyanya achiel. Ere gima onego watim? Onego wang'i kaka wanyalo gudi gi food security mondo be chiemo dog piny kapok wawuoye wach mar msara marwa. To gima nitiere kar kae uchumi osestabilize. Seth Kanga nitiere kumoro kamada ni mondo mi lero kata kapok wawuok e kaunti ma Kisumu. Pek mar ngima to nitiere, oganda yiere kod mano. Osara iwacho ni ngimani kata kobed ni obedo matek ne jopiny, to MCAs bende gin jopiny mantiere kar ka mapo nono gin bende nyalo bedo ni giywak kendo giwacho ni pek mar ngimani donjo nyaka e ofukewa mana kama gintiere kar kanyo, mapo nono gidwaro medo osara makama. Paro ni duto kata kano gichopo e bura makama bende isire e okang' machielo kata ni nyalo range kinde mabiro mana kaka wasewinjo ka wuok kuom Tom Nyaoke ni kata ka en gimo nego beni biro e kinde manyime to en gimo nego miye paro moro matut podi. Ing'e gimomiyo ok anyal wacho ni mondo omed wang' msara. En ni nyaka ing'i ni the baseline en ni sami medi msara usuru nyaka medi. To usuru ni raia emadhi hinyore. Ka mondo bech mogo sani wa fight ni mondo dog piny. Nyochino ka migosi Ruto wacho ni mogo dog siling 170. To bech mogo en siling pod en siling 250 kadhi mbele. Ka sani chak wakawo pesa wamedo MCAs, bende jopiny dhi yudo nafu e weche mag usuru. Nitie gik moko ma nyaka samoro wang'i, wanyalo bedo ni MCAs ok chul maber adier. To what about the people mano electwa? Gimomiyo jopiny biro irwa ka gidwaro pesa mar thieth kata pesa ma gichamo en ni pok waloso mikakati maber. Osiptal pok obedo maber, school fees pod is a problem. Omiyo pesa mang'eny onego wakete development.
ok musara mar MCAs. Erokamano ahinya. Musara no biro mbe achien ka koro uchumi ose stabilize, uchumi obedo motegno. Kamano. Nitiere kar kae, ang'e nitie paro ma opogore ma bende awinjo kanyo kawuok e kaunti ma Migori. Jojo Mamba, arwaki ni machiegni, inyalo mana miyo wane, koro ka korinti nene yo machalo nade, pod wan ka gi Toma Nyaoke, wantiere kod penjo bende mang'e maber ni Ochieng' Jera ntiere bath Tom Nyaoke ka bende ang'o duoki. Jojo Mamba, nitie gigo ma Seth Kango wacho kowuok e kaunti ma Kisumu. Inyalo medo nade, osara, osuru, pek mar ngima gi World Fund. Cleophas, mano be Seth, mano be Mheshimiwa Seth koso oro representative ne. Mheshimiwa Seth Kanga mantiere karka, mano wepe kaunti ma Kisumu. Nikech Seth mang'eyo tok na par ni onego okaw argument machalo kama. Look here. I want to get Seth with a few things ma relates to economy and how economy can be improved. Tigini Seth ngiye very phenotypically. En moneno bele ne kae moneno. Nikech Seth neno gini kagima me MCA mesara enyo vota na marapugi. Look here. We are working to a number of issues on the table here. Makata Seth baneno wuono. The heart is willing. His heart is willing, so lema weak. Ebe kata di kone ni Seth kawuno timi million. Tobiro rengo very fast koko ni thank you Lord. Okaparne nikech ka Seth yuago piny kama. To daka se winje kuma Seth odhi owache ne anya bira ka tayudo kaka remisara ni 100,000 koro 50% of pesa ntadwa no dog ne jopiny kaka ro yuago jopiny kama. Adwa wabed gi a very sincere conversation. And this conversation and kama. We do not necessarily need to increase taxes to pay or to increase the salaries mag MCAs. I want us to give it an economic way of analysis. Why do you pay an MP 7 times pesa mechulo MCA? For example, why do you pay a chairman of a commission 8 times pesa mechulo an MCA? So said economically wangie kama. Ngiane jok mechulo malainya. Then you balance with the other members managing legislative roles by saying nikachulo MP 7 times. I can even reduce the amount machulo this MP even to 5 times, so that we not necessarily bring the MCAs to an equilibrium point, but to a point that is closer to equilibrium. Why do we have a CAS paid 10 times than an MCA? The number of the CAS is almost 100. So, Mheshimiwa, we look at it at that point. Reduce even the number of CAS, then reduce the amount you pay to them, then you pull down the MCAs to some point. That does not mean no tax nyanya manyata. Apana. We don't need to do that. We can critically look at the taxation point. In fact, I am one of the MCAs that is against taxation. Let me ask you, Cleophas, and I want you to tell me this. A colleague is saying, ne wan kataki cholowa seleng mi alofa pargareo, cholo alofa pargareo, pesa med mar development. So let me ask you, how are you going
to oversight a governor machamo chiegni million to is under control of another 5 billion. Then ngato koni ni chula an MCA 12,000 peso the development. My man a department is called, a CEC member is called, a chief officer is called to explain where the money has gone to. Come on. To nikech an MCA moro yuto ne pay. Biro koni gine watemo kama unajua koro ginegi aya sawa okay all right. This will affect the oversight role of the members of the assemblies. Aya, kiwacho kanyo ne odhi biro gi paro. Billion a beach. I'm just finishing. Aya. Okenyal kau billion a beach tiketo na MCA temi alof apar ni ochamo tok todwa oversight billion a beach. Ma ema no ket MCAs moko or other members gelwedo moroma and gidege nendo konchiel gi executive, thus interfering with the oversight role of the members of the county assembly. So overall, we don't need to increase tax to have money paid to MCAs. That's a very narrow way of looking at it. Thank you. Pero kamano ahinya mano MCA ma North Kanyamkago mano kate county ma Migori paro tota ahinya japeny nitiere kanye samo paro penjo machalo kamagi ng'e maber ni un kata kaka jotelo mochune jopiny sa osoromo sa 4 mar okinyi warana ka uyweyo to ka waduogo ochieng jera kachel koda ka Tom Nyaoke kaunti karkae angurange kachel koda ka kamachielo Seth Kanga waduogo iri bene studio ma Kisumu ndikonwa nyaka sane japeny nitiere kanye e chenro mag medo osara ne MCAs wacho ne ka grant dwaro 30% mondo mi oduoki mano e grant michiwo karakacha bende MCAs te kawega koso moko ema kawega waduogo mondo ng'e mathoth kotenore kod tij MCA ka wantiere karkato nyaka sani dwaro margi ywak margi gin mage Samuel Marokinyi waka uyuyo masani ka waduogo twak dhi nyime kete manera Ramogi TV chenro mar Mbakoromo.